Nyalo biro chuno kambi mar keyo teko stima Kenya Power mondo mi ochak pimo ne jo Kenya teko stima kaka yor duoko chien midhiero mag lal mar teko stima e thurka. Moyangi jatend migawo mar teko Davis Chirchir mane temo lero ne jo Kenya gima nyo kelo lal mar stima e Kenya mangima kendo kelo lal ne oganda. Kajafom mar Walter Nyambagalero Chirchir lero ni midhiero nyo wuok e lai mar stima maringe kind Kisumu gi Muhoroni. Banglal mar teko stima manyo kelo midhiero pachoka. Jatend migawo mar teko kod modhi Davis Chirchir orenjo seyo kuom chochni mar lai mar teko mar stima ma wuok Kisumu kod Muhoroni nie manyoni kod midhiero. Kolero ni teko mar stima nyo muomore mokalo tong' bang' lai go bedo kod pek mar lolo mach kakeyo. Yesterday was caused by an overload between Kisumu, Muhoroni, when there was sudden demand and the line that between Kisumu and Muhoroni is dimensioned to carry 80 megawatts. When the line went down, it was carrying 120 megawatts, and suddenly there was a demand of an additional 20 megawatts on that line. Chirchir, muloso kod ute mag fwambe apise ma Nairobi, okoni midhiero mabiro kod lal mar stima, en kaluwore kod thuolo malach ma masinde mag teko mag stima go, osemana konge to pok onyiew manyien. We know where the problem is, and we are addressing those challenges. It's bound to happen again, but we will look at serious maintenance, but the gist of it is lack of investment in the network for a long time. Kalore kod lal mag stima, johala mag aswekra, jochumbu, kunde mag toyo ngona, kanyakla kod magama thoth kwano lal, kalore kod chung mago elni manyoro kagi kwano lal. Wayuda sara maduong' kabisa. Sara waseyudo kano manokongo cha noyuda sara, sani be chako wayuda sara ma ndalo mar adek moyuda sara. Kaka makuono noyuda sara madhi mana 1,100 nikech chiemo ne wakete fridge, wasok gimo kamoro e fridge koro sani gik moko kethore. Lal mar stima manyoro nokelo ng'ikruok e yore mag insecurity ka medre gi weche mag koth manochwe. Nafanya kazi ya kupaka nails. Tunateseka, saa zingine uko na clients, unashindwa utafanya aje. Jowadwa konti mogo wala batho kar kae, an gi jabucha, an gi jausim, an gi jomotimo wana mag chips kae, gigi okethore te. Nyaka samodhi ya muchieng' wuok tich, e gwenge mag dho wadh nam chumbi ne pok oyudo teko mar stima. Ka sirikal wacho ni teko mag stima ma wuok e pinje kaka Ethiopia, kanyakla kod Plibamba ma Uganda, ema jolo Kenya kinde mang'ikruok nitiere. Even when we went down, we were receiving 184 megawatts from Ethiopia. We were receiving 20 megawatts from Uganda. That seems to have gone down, and the 20 megawatts was picked by this line, and that is what caused the overload. Chirchir koni nyalo chuno sirikal mondo pim teko mag stima ne jopiny kapod iloso teko mag stima mogurore. We are working with the engineering team to see the mitigation measures to be able to reduce that, including load shedding certain pockets of the regions which are demanding so much power and therefore overloading the links. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Riwruok mar weche chike mong'ere kaka kituo cha sheria makobure